Raila osetimo gimonyalo timo ne oganda Luo. Raila osetimo moneno ni ero lemo kori kelo. Ang'o kendo monyalo timo ne jopiny mapok otimo. Nikech otemo moketo Luo unity mar oganda Luo. Moketo wang' achiel kuom thuolo mar aburani. Mana kaka wawache ni jakom ok bibire ofisi mondo penji ni to in gi thuolo mar tije adi. Opportunities adi minyalo los kata mana informal sector mantiere. Koro gimoro miwacho ni jaluo riek cha. Sani midwa ng'e ni rieko jaluo ni ochopo kanyo. Winja Victor. Nikech kiriek to rieko ni ok nyal golo ng'at modhier e dhier. Mano ng'e ni pok iriek. Victor ok nyal pakori ni ne profesa gweng'u to mama majirandi mogik to koth goyo kendo ode chwer. Okochuno ni nyaka moni nindo tinde. Nyaka moni nindo. Okochuno ni nyaka ikaw pesa ni ne medhi ger godo odno. Tuntie yore mang'eny minyalo konyo godo jogo. Mae momiyo Victor king'iyo program ma PS Interior Dr. Raymond Omolo osebedo god achiel kuom gima nyalo wacho no semore gimotimo. Modong takia joma ni bute ong'eyo. En wach mineno osebedo kokonyo godo mond liete. PS gedo ne mond liete kabisa. Ogedo ne mond liete. Kod ogedo ne gi nohero gi, kod ogedo ne gi nodwa no los hegemony mare kisiasa, mano to koro okochuno chiliel cha. Nikech kobiro wuok kata kaka PS, okobi muko ode cha odhi godo. Chiliel mane koth goyo en kuma pesa no wae okochune. Mae gima atemo wacho. En okochune kodi timo gini. Anasana no miyo moro manenyo cha ode gala gala. Yes. To kana go poro to miyo ni nyocho se gedne. Ogedne ot mama nyasani. Ojwal nyaka tangi mar pi. Yes. Mamiyo ni okdhi aora umo pi. To ma chiliel man gi nyikwae. Victor. Nyaka chiemo mamiyo no chamo. Bas. Imaya wache. Gini ngena wache so passionate nikech renje kodonje serikali. Nitiere joma tika ma wigi